Yakwaramogi tarik 2 dwe mar 10 higa ma 2025 mano en tich ang'wen mokwongo e dweni mar 10 machiegni e weche manyien chenro en mar ang'ich welo wantiere kod mathoth ma waikoni magi weche ma omiyo pek. Jaod bura machon Marongo Dalmas Otieno oik kawuono e gwenge ma Kangeso e liel moyuore gi jotelo mopogore opogore. Jatend migawo mar Rita Kipchumba Murkomen oseudo kuom chungo chenro mandiko bila kowacho ni okang'no dhi ng'iko chenro mag arita e pacho ka. Oyudo ka pe ochwado mchele te ma puothe odong' nono. Ka japur mopuro eka 3 nyalo kata 4 olus gima chalo kamano, nyiso no olus 400,000. Jopidho chele gwenge ma Kadibo ywago lal to koth mapek mar pe ketho puothegi. Yakwaramogi nyalo tudri kode lewa duto mag tudruok 2 3 6 00 ote machuok achiel kachiel yudowa YouTube, Facebook kachiel kod X mar Ramogi TV. An medida achiel kachiel kokalo YouTube kata Facebook page mara mar Ochieng' Emmanuel. Wago kodi mbaka ka yoronwa pachi weche manyien mokeloni gi lak sechegi. Jaloko marwa en Belinda Phillips. Bed kodwe chakruok nyaka giko. Ka wachako gi gwenge mag Homa Bay. Achiji 2 obila osemako kaluwore gi nek ma coach manotim ne japuonj e mbalariany ma Technical University of Kenya mano Ngire Tom Onyango. Nek no notimore tich 2 jumani e gweng' ma Tich 2 jomane jopiny gweng' ma Kakirigu e location mar Osenga East kachur bura ma Suba North ne obedo kod buok maduong' kaluwore kod nek mar Ngire Tom Onyango mane en japuonj e mbalariany ma Technical University of Kenya TUK mane rowere moko 4 monje ma ochadho gi ojalo kendo negi mana kanye weche mag lo. Kae kar masirano bende remo pod olake bang' nek ma koch mar Ngire Tom Onyango wuon mare jaduong' Wilson Onyango ma bende pod ni kod rem bang' ka rowere go ne ochadho lwete kod ojalo e kinde mane nego wuode no. Timone wach lobuno mabende nitie nyinge wachne ne oseyale doho kendo doho ne ogolo chik mondo mi joma ne achiel kuom rowere go eko mane onego wuode no ne uso ne gi bath lobno tok chik kendo ne gigede mondo mi odar to mano ne ok otimore. Katero wach e court jaji ngacha ja Kisii oyalo keso mwaka 2 2022 ochako duogo odhi odonje puothani obeto en koro obeto dwa puro obeto bang' yudo chik mar doho mondo dhi nyime kotielo mondo bang' ka doho ne yango ne mano lope jaduong' Wilson Onyango ne oluongo wuode no mondo dhi opogne bath lobno kaachiel kod jawuote mamoko kendo ne giluongo ruoth makono OCS e tesendo bila mambita to kapok jogo ne ochopo e lobno ema rowere go mano manore kod ojalo ne omonjo Ngire Tom Onyango e lobno kendo chadho wiye gi ojalo kaeto gerengo gi lal. Nyathino biro kwa chungi mbuya kama e pap makanyima hiro kanya obiro maber kabisa to kode mbuya ng'adwa wuoyo kod kendo nyabedo confused makia koro wachni oserumo ka uyie umung'adre kamoro matin monyalo dakie to mbuya kode ne mano to ok tigi matich matek iwuoyo gi jaduong' Rantie to bora sonwa loso wan maonge gi shida kanyo shida biro kokwa kae gi koti moro matino biro gi jaga kiatu kwa ogama to biro komakore ni wuotho mos komakore ni obukore abuka ni ya ni usekawe are kawewa wecha di koro kae makamo ging'ado mbuya kama gibeti ging'ado gibeti to ginyone gi wuoche to gitimo kar gi nyithindo 4 to gidonjo aora jogweng' kaachiel kod anyuola mar Ngire Tom Onyango ywak kaka en jalo mane ochung' ne dongruok mar gweng'no nyate weche mag somo ka gidwa ni mondo obila otim nonro margi e nek ma koch mar wuodgi no. Mbuya Onyango nyo en ng'ama konyowa kata korka school fee kata kanya wan gi sida moro en mwagori kuome
En ng'ama nyocha bedo ng'at manyalo ng'adonwa rieko. Akwayo mana sirikal mondo otim manyalo mondo jogo yudre. Jalup komishona mambita Peter Mutiso oyango ni achiel ariyo machiel kuomgi en wat achich maduong' e nek makochono osemaki kendo dinegi tesendo bila mambita kobila mago kwach kich dhi nyime kod luonda chacheje mamoko. Intelligence had led us to some two suspects, a lady and a gentleman. One lady escaped that dragnet. The suspects are in custody. Lit kod kwe mapek pod okwako chuny familia kaachiel kod wede mar Profesa Tom Onyango bang' nek mare makoche weche mag lo. E seche ma nonro dhi nyime kalore kod nek mare, familia mare kwa sirikal mondo omi otim nonro mapek mondo omaki achije tim itudo kod nek makocheno. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano Ali Abich kuom lipot machal kamano wi nonro mabende itimo ka wadhi nyime. Gavana ma Siaya James Orengo nigero ni romo mar joket mwandu madhi timore e kaunti no chakre tarik 15 dwe ni dhi yawo rangach mar dongruok e kaunti no. Galamoro no ma idhi yaw kod jatend piny Kenya William Ruto dhi miyo pek sekta mar pur, teko, stima kod limbe. Orengo yango ni galamoro no dhi miyo pek weche mag keto mwandu ma ok siasa, kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa. Mana kaka jodongo ne ogoyo ngero ni simba makoth ogoyo Ken Mbura, gavana ma Siaya James Orengo nigi geno ni Siaya dhi chier tok galamoro ma joket mwandu madhi chakre tarik 15 dwe mar 10 higani kendo bedo siwandha mar dongruok e gwenge mag Kaluo. Waneno ni Siaya osebedo ka joma joket mwandu kata johala madongo ok osebedo ka donjo e Siaya. Koro sitiko ni mokwongo dwa nyisogi ni Siaya en kama inyalo kete mwandu kata inyalo goyo ohala. To wan gi geno ni joma birogi kuomgi kata bed na ji ariyo kata ji adek, Siaya nyalo wuokie gi factory mag yore mag pur, value addition e yore mag pur, kata mag kambe mag sukari. Warango pamba ahinya nikech Siaya chon en kar pamba, nong'ere kaka kar pamba. Wan kaka Siaya County waseketo pesa moro madimba mwadwa chako go jinari ei Madiany e Rarieda. E twak mare kod Ramogi TV, Orengo oyango ni sektas mag pur, teko stima, mwandu mayudore e bwolo kod limbe dhi yudo keyo mobop bang' galamoro mar sitiko ma idhi yawo yango jatend piny William Ruto kendo loro kod ogai mar ODM Raila Odinga. E wi chenro mar gero dag stima mar nuclear county ma Siaya, Orengo kwedo luoro moro amora ni chenro ma kamano dhi kelo tuoche mag kansa ne jodak ma Siaya, ka owacho ni jolony osetimo nonro e wi wachno. Wach mar tuoche no nyaka none kendo International Atomic Agency nono gik ma kamago ma nuclear plant migero kata obed na e Amerika nyaka gibedie ma girang. To ji wi wawil kata joma tero jogi India nitie gimiluongo ni nuclear medicine ma miyo chieth bedo mayot kata yore mag kansa. Nuclear medicine duong' ahinya e thieth masani. Orengo bende okwedo weche mosebedo ka wachore ni kaunti ma Siaya odong' chien weche mag dongruok kaluwore kod osiep ma wach e kinde kod sirikal mamalo. Wabende wanyiedha ing'eni seche moko ji moko gigo tung' mawinjore mabor molo jomoko ka gimoro otimore, kata ka mor nitie kata ka tho nitie to gigo tung' mapek ahinya. To Siaya kata wadonji programs mag affordable housing gidhi nyime Siaya, ASP markets kata integrated market kaka migero Siaya gidhi nyime kaluwore gi tich man go gi national government. Port midwa gero Usenge en gima osedhi nyime, ma Kenya Ports Authority gi Kenya Shipyard watiyogo maber. To kamigede Usenge no bende will be a modern fish market kanyo. Fish landing sites kaka Masembo en gima dhi nyime. Luanda Kotieno omiyo ok anyal wacho ni Siaya odok piny. En mana ni
seche moko kiloso mopogre to ji weyo ni onge gima dhi nyime. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi e doho. Ywaruok malaro tiko maduong' bura mar ODM e kar chung bura ma Kasipul ochopo e nyim doho bang' jachung' Newton Ogada cholo ng'ur kadoro ni apud doho ma winjo ng'ur motudore gi weche siasa kod duond buche witoko welo mar Boyd Were. E bura mano chwalo ni doho Ogada wacho ni welo mane obagi gi ODM Kasipul tarik 24 dwe mar 9 ne opong' kod mibadhi gi tulo moko winjore puodhe. Jafwambo mar Walter Nyambaga miyo ler. Ng'ur mochwalie doho ne aput mawinjo ng'ur mag weche siasa. Newton Ogada ni mondo chungi duol matayo yiero kod kio pacho ka IBC kik puodhi nying Boyd Were kaka jalno madhi fwadho bendera yiero no madundo ma idhi bagi Kasipul tarik 27 dwe manyien ma bang' kanyocho landi Boyd Were ni obedo jaloch e welo mar ODM bang' yudo mbulu moheo 18,000 ka Newton to ne oyangi ni oyudo mbulu maheo 3,000. Jopiny nokono bed kanyo saa achiel okinyi ka okalo kuom kinde mage. Ogada dwaro ni mondo IBC kik puodhi duoko mar welo manyocha ODM otimo Kasipul tarik 24 dwe mar 9 ka oywak ni welo no ne opong' kod tulo gi mibadhi ka chike matayo yiero ne ODM ne ok oluw e yo maratiro. E andika mar kuong'ruok kata affidavit ma opedhi e nyim doho, Newton Ogada wacho ni e kind saa 8 kod saa 8:30 mar odiechieng'no mar welo e kweth mar joma undu mane ni kod gige lweny ma ochich ni ne gin jok ma okodi kod jogo ma gipiem godo ne omonjo osiptal mar Berils e kama ne en kaachiel kod joma ne sire ne nitiere. Owacho ni kwethno ne oketho mwandu, ne gitoyo nyamburko, dirisni mag osiptal kendo ne gigeng'o ne kuom mahingo seche. Ne en kod ajent mage kendo ne ok ginyal wuok oko marango kaka welo ne dhi nyime. Bende owacho ni welo ne ni kod mibadhi moriwo goyo mbulu nyadinuoya, joluto mbulu ma chik ok opuodho, nyithindo ne iketo goyo mbulu kendo ne ok gichiwo rejista mar jokanyo mag ODM ma opuodhi mondo go mbulu. Owacho ni apisas matayo yiero ne rango mana opande kendo mano ne omiyo nyaka joma chik ok opuodho ne ogoyo mbulu. Ogada bende stayo apisas mane tayo welo no kod karende maggi ni ne onindo nyakonichiel kendo wito kucha ng'ur mare mar mibadhi mane timore welo no. Owacho ni gige goyo mbulu ne ochopo modeko kata kamano mbulu to ne olor apoya motelo ne sama owinjore. Moko kuom kunde luto mbulu bende owacho ni ne onywandi kanyakla ka ok ochiw ler kata milome ne jokanyo. Wi duoko mar ombulu bende Ogada owacho ni duoko moko ne landa ma onge oboke ma podho duoko go. Newton Ogada ne ochwalo ng'ur ne ODM tarik 25 mane en ndalo achiel tok welo no, to kata kamano ng'ur mare ne owit oko tarik 29 dwe no. E wi mano modwaro ni mondo doho winj ywak ne mapiyo kendo wito oko welo mar Boyd Were kaka jachung' mar ODM. Apudno mar doho ma winjo ng'ur mag duond buche Political Parties Dispute Tribunal ochiko burano ni biro winji chieng' wuok tich mar juma manyien. Magitimore ka ODM nyochi oboke kata certificate ne Boyd Were kendo yange kaka nyangile margi yiero madundo michan tim. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Wadonje weche mag thieth. Jochiw thieth e kaunti ma Nairobi nobago ng'anyo mar bandho sachgi mar dweche 3 magiwacho ni kaunti oserem chulogi riwruogego kamoting'o mag nurses, lakteche, jomatiye lab, nyamrerwa kind mamoko ywago reyo kagiwacho ni gikalo achiedh nadi mathoth kamoting'o rem bedo kod okumba mar thieth mar SHA kaluwore ni kaunti okosebedo bende kachiwo omenda ming'adogi ne okumbano. Kaka Simfrozo Kinda lero piny owacho e kaunti ma Nairobi lieko ni koro gisechako chulo gope makamago. En ng'anyo manochakore kar yweyo mantiere boma Nairobi Jivanji. Jochiw thieth kama onywando mano mar lakteche KMPDU, riwruok mar nurses, riwruok mar jolony matiyo e lab, riwruok mar jolony marango ngima oganda kata public health kind riwruoge mamoko monywando riwruoge 7 mag jochiw thieth matiyo ute thieth mopogore e kaunti ma Nairobi nobago wuoth ma achiel kachiel nyaka e apisi mar gavana ma Nairobi Johnson Sakaja. Otelne ko jagoro margi e kaunti ma Nairobi Malindi Chao, jochiw thieth go ywak ni kuom dweche 3 sani pok gineno sara, gino makoro hinyo ngimagi.
Jotich ma Nairobi County mae dwe mar adek koro mwadonje ma pok gineno sara. To kaka ung'eyo ni Nairobi dak, wate wabiro dak Nairobi. Koro kineno ni Nairobi ng'ato kochul kata msara mar dwe achiel, meaning ni kata chope tich bedo matek. We went on strike as doctors and we signed a return to work formula and they have not implemented nothing. Nurses went on strike, they signed return to work formula and they have implemented nothing. Clinical officers went on strike, they signed return to work formula and they have implemented nothing. Actually, signing return to work formulas has become just ceremonial. Kopogore gi mano bende giwacho ni omenda ming'ado e osachgi ne chudo mopogore ok ter kama owinjore gima koro miyo kata mana kuma mathieth mar SHA sani gionge go. To gima rach mogik en ni wan jotich ma neno jotuo to kata mana insurance megewa ok ti. Inamaanisha ni kata wan kwa bedo matuo to kwanya ok nyal thiedhwa. Samwalo seni wan gi staff wa mang'eng ma gibende gituo. They have what we call mental health issues. Wan gi joma nigi comorbidities, meaning ng'ato en diabetic and hypertensive, odhi e clinic sakasa. Koro sama koro kamae moko chule salary, medical cover be ok ti, kodhi e hospital ing'ise no pay in cash. Moko kuom gi ywak ni gope olo korgi, gimomiyo ketgi e buk makwar mar gope maricho, makoro mono gi kawo hola mora mora kendo. In pare ni ing'adi sako, to sako ni ok tere pesa. Ing'adi loan ok tere pesa. Iyudo messages ni SMS ni chul pesa koka mount to serious. Oseterwa kuno sbe. Koro wadwa no chulwa pesa wa nikech pesa go. Jo Nairobi County cholo ko sara mang'eny, choko pesa mang'eny moko nyalo pimo gimoro amora. Kata obedo ni ne ok giyudo thuolo mar twak kod gavana, jochiw thieth go nochopo kwayogi e apisi mar Sakaja ka gisingo ni gibiro mana dokie tich ka ochul gi gopegi duto. Ok wadwa pesa mar dwe achiel, wadwa pesa mar dweche adek. Dwe mar boro omiwa pesa ni, dwe mar 9 mano osekadho omiwa pesa ni. Gi pesa moko mano ng'ado chien kocha dwe mar Julai mapok ochulo mag third parties momiyo wan e CRB. Mano is very bad. Ini ng'adi pesa to ter kon. Kasi idwakie ngima marach. Mano ok wadwa. Bedo ni ute thieth mag ji giwegi pod nitiere ng'anyo kendo ok yie okumba mar SHA. Kendo koro sani jochiw thieth duto e kaunti ma Nairobi ochako ng'anyo margi, ma nyiso ni oganda madiher mar yudo thieth e kaunti ma Nairobi biro chuno mondo giwuoth kod omenda ching, ka kamano gibed kod okumba mag ji giwegi mar yudo thieth e ute thieth ma ok mag sirikal. Simfros Okinda, Ramogi TV, e log tich mar kaunti ma Nairobi. Erokamano Simfros Okinda, wan gi gino ni weche mag thieth ibiro mak matek nikech ngima oganda mathoth ogeno kuom weche mag thieth, kendo poni chenro mag thieth ok dhi kare kamoro amora e pacho ka to oganda mathoth bedo gi midhiero. Tok lipod no wakawo yweyo nyakwara mogi kik idhi mabor, pod wantiere kod mathoth moiko ni chenro mar ang'ich welo. Royal Mabati Factory Limited kelo ni fuongruok e nengo. Deca Roofing Tiles achiel kuom ceiling 500 kod steel trusses kuom ceiling 255 mita. Wakelo ni mwandu kamora mora ma intiere nono maunge chudo. Gochno sani namba 0722 6 3 8 kata ket order e www.royalmabati.com. Look, who is here? E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa. Kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne Nyarkochia. Nyakochia, gokoko. Nyakochia, toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli kure. Riwre uru gi oganda duto, kendo we uru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka mopode ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV.
Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Kapok watimo ne client tich, client nyaka chul 50% mar pesa monego beno chulo. Ibo yudo ka ntiere situation ma client ochulo deposit and then okobiro kao mwandu ne. Erokamano kumedo kete Ramogi TV wadhi Siaya. Jotend riwruoge na seso yangu ni kaunti ma Siaya en kama onge kod lwasi mahuyanga kata moro yere ne chiw thieth kaluwore kod monj mane otimne nurses mane bago ng'anyo mamuol. Magi yange kinde ma apisas mochung'ne keto e tim chenro mag piny owacho kaunti ma Siaya John Okoth oriembe tich karo chunge tich kuom ndalo 30 kaluwore kod monj mane otimne nurses ma Siaya mane ong'anyo. Jagoro mar county Joseph Oguto mabende okwedo monj makamano. Okwayo ng'wono nurses kuom monj makamano kowacho ni monj no ne ok en gima kare. Riwruog nurses omedo seyo monj no ka gimedo sundo mondo counties ochulgi osachgi kendo gisingo ni gidhi nyime gi ng'anyo nyaka chop dwachgi. Ogo mabade otur. Nyaminwa be ineno kanika noyudo hinyruok kod joma moko manie hospital. Omiyo okwa mor. Kendo wacho ni koro gima ne gitimo ni kore ka gichogo kich. Kore ka ng'anyo ochakre. If nothing is done, then we are going to call a national-wide strike in solidarity with the nurses of Siaya. Nurses have got a right to demand for fair remuneration, and that is what they were doing on that day. County government of Siaya, office mar governor, is a crime scene until investigations are over. Next week, what the Global Nurses United Assembly, United States, can make sure the county government of Siaya obedo discipline globally. Telling the governor, goons are not going to resolve industrial matters. Goons are not going to resolve professional matters. He must come to book. Bring all the goons because they were really openly identified. There are people who are known to him. Therefore, he should bring these goons, be brought to book, be arrested, taken to court. Adi weche motenore kod ng'anyo madhi nyime kotenore kod jopuonje mag mbalariany jopuonjre mbalariany ma Technical University of Mombasa. Koro buogo ma bago ng'anye thuolo ma seche 48 mabiro ka piny owacho biro rem timo winjruok gi jotije mag mbalariany ma pod dhi nyime gi ng'anyo. Gikoni mako renjo mar adek nyaka ne chenro mag somo chakre kendo rochore nikech ng'anyo no kar bedo ni thoth gi osetieko chulo school fees kendo nego bed ni dhi nyime kod sombgi. Jojao komiyo waler. Mbalariany ma Technical University of Mombasa. Kai ne wayudo ka jopuonjre dang' ni kendo thoth gi kia kuma gichom kaluwore gi ng'anyo mar jotije mbalariany ma sani odonjo juma mar adek. Comrades viva! Viva! Comrades power! Power! Negikoni gisebedo ka gikale midhiero nikech onge mar somo ka geno margi mar ng'anyo madhi nyime rumo bende gineno mana ka gore Luanda kaluwore gi winjruok motamore bedo e kind piny owacho kod jotije mag mbalariany. Jomoko kuomwa ni e hikgi mar tieko skul, moko kuomwa nyocha kodonjo. To sani nyaka samo wuoyo ni klese wani nono, ok nikech ni students onge,
but nikech jopuonj ng'anyo. Koro ne wakwayo sirikal ni mondo giwinjre, giluong jopuonjgi, gichulgi. Mana kaka nyocha SG mar jopuonj osewacho, Constantine Wasonga, ni ok gichamo tese. Waseneno malit e lwet sirikal. Wadonjo kae ka wan gi lek mopogore opogore. To kwa biro kawo orwakwa kod midhiero mang'eny. We have faced humiliations, betrayals from the government of Kenya. Wakwayo kaka first years. Wadwa neno ber mar result wa mane watiyo ne matek. Kan wasetimo gimonego bedni watimo. Onego bedni wachulo fi to wabiro ka. Mano wasetimo. Koro ang'o momiyo wan ema sirikal hinyowa bang' ka wasechulo nyaka fi. Wasechulo nyaka fi. Ma fi no bende nyocha gilando chien ka ni fi ne gidwoko piny. Pod gimede, wasechulo nyaka fi mang'eny ma gimedo no. To pod ok puonjwa. Jopuonjre ma korka nodonjo e thuolo mokwongo koni sani dhogi omoko kendo thothgi ni akere kiki ni margi kia ni gidoge mier koso gimed mana deyo nyuok ka girito winjruok e kind piny owacho kod jotije mag mbalariany. Wahinyore kiwacho adieri. In the next 24 hours ka sirikal ok nyal konyowa kaka ichulo jopuonjewa next. Wadhi hinyore to wabiro ng'anyo bende. Wabiro join, wabiro medre, wabiro konyo lecturers wang'anyo. Kata kamano, ne giramo ni gibiro wuok oko kendo bako ng'anyo mar tipo ka dipo ni winjruok biro rem bedo e kind piny owacho gi jotije mbalariany e thuolo mar seche 48 mabiro. Kok gimiyo jogi pesa. Wambe waneno ni koro somo en ratiro marwa. Ok en privilege. It is our right. Kendo koro kok gichulo gi tok seche 24 wadhi dhi gi ndara gi jogi. Mondo koro wambe wagore ratichwa sama jogi gone bank slips gi. Education is not a privilege. Education is a right. Education is a fundamental. Monego beni wabedogo nikech ng'enywa wawuoke e familia maonge nyalo. Familia ma somo ni ema nyalo konyo. Wadhi donje ng'anyo jothurwa. Wan wawache dieri gi chuny lit ma wan go. Ni wadhi donje ng'anyo gi nyithindo te mondo mi waywagi kendo wadhaw ne ratichwa. Wan wabiro loro yo madhi Malindi ni. Onge geche mabiro kalo ka. Manya ka chul jopuonj wadoge klas. Magi timore sechegi ma jopuonj mbalariany bende oramo ni ok ginidoge tich ngang' nyaka chieng' piny owacho ketie tim winjruok mar higa 2017 higa 2021 ma gibandho omenda maromo shillings bilion 7.9 e kind winjruoge mamoko. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Adhi weche mag ohala kuom thuolo mar higni 20 gi nus sekta ma twengo gi uselewni osebedo ka dongore ka achiel kuom okenge mosekelo dongruok ma kamano en winjruok mane piny owacho ma piny Amerika oketo gi moko kuom pinje Afrika ma koro ne miyo mwandu mawuok Kenya donjo e pinyno ma ok juog osuru. Winjruok mane otisi ni AGOA. Kata kamano, wich bar koro nitie ni mar winjruogno nyochopo gikone tarik 30 dwe mar 9. Kaka jafwambo marwa Elizabeth Ajode lero, kar kembe loso lewni ma EPZ Kitengela en achiel kuom kuonde ma jotije nigi kibaji. Ni mar ka Amerika ok oketo sei kendo e winjruok to osuru ma kod dhi juogi mwandu madhi e pinyno kidek wito negi thuolo mag tije. En twengo mong'ith kendo duond charende ywak kaka yor nyiso ni adier tich tiyore ka. Makmana, achiedh nade to pod nie chuny jotije madago helni ma Kitengela EPZ. Ne jotije, geno mar giduono ka ok ging'eyo gima kiny. Luoro makama biro kaluwore gi winjruok ma otisi ni AGOA ma yande nitie kind sirikal ma Amerika kod pinje 32 mag Afrika mar keto ohala manyangafu maonge juogo osuru koro ochopo e gikone. Nonro ma wuok kabad migawo ma ochung' ne dag kembe maloso mwandu ma iuso e pinje ma oko Export Processing Zones Authority mohewa tamalo 50 mar mwandu ma iloso e pacho kaka dhi e pinje ma oko gin mago madhi e chiro ma Amerika. Mwandu gi ne yot tero e pinyno e bwo winjruok mane otis ni AGOA ma osebedo ka neno ni osuru ok ket mathoth e mwandu go ka ochopo e chich Amerika. Because we love to scale down operation to make sure that we look at the orders and we negotiate with the buyers who are willing to pay the tax, and we have to share maybe 50-50. It's not easy. Right now, our facility has a capacity of 650 employees. This unit alone has a capacity of 650.
and we are operating at under 200 people. Midhiero ma omako jo ohala gi jotich en ni sirikal ok chiw singo mar ka bende winjruogno ibiro ketie kogno kendo koso dhi rumo chutho. So in a situation where there is back and forth, you're not too sure whether it will be renewed or not, what the tariff will be, you want to play within the short run. Nonro mar Export Processing Zones Authority yango ni thuolo mar higni 5 mosekalo kwan ji ma ondike tich e kembe maloso mwandu madhi e pinje ma oko osemedore kawuok e kwan mohewa 45,000 nyaka mohewa 66,000 kochopo e giko higa mokalo mar 2024. Tijego koro ni akek yore. Our biggest fear is that we are going to lose orders, we are going to lose jobs. Some people even will go back to the streets because wengine wametoka huko. Hatujui tutaenda wapi, tunategemea kampuni zimefungwa. Mapato yetu tutapata vipi? Tutaenda wapi? Tuko na mfanyikazi nyumbani, ananitegemea. Niko na in-laws. Niko na kijana nasomesha kutoka kwa in-laws pia. So hao watu wote over 20 people they are depending directly on me. Rumo mar winjruok mar AGOA nyiso ni koro chik mayande ochiw gi jatend piny Amerika Donald Trump mar juogo suru mar atamalo 10 kuom mwandu mawuok e Kenya kadonjo e pinyno dhi chako tiyo. Okang' makama nyiso ni nengo mwandu go dhi idho kendo nyalo nego chuny jonyiewo mi mwandu go diw e pachoka. E higa mokalo mar 2024, Kenya ne oyudo ohala mar shillings bilion 69.5 ka owuok e chwalo mwandu e pinje maoko. En mana geno makoro oketi gi jotije makwan gi ohewa 50,000 matiyo e kar kembni mag EPZ ni mar yuto margi wuok ka kendo ng'ikruok mar thuolo margi mar tije kidekrocho ochumi margi kod jogo mageno kuomgi. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Wadhi kaunti ma Kisumu. Jopidho chele puothe ma Kochieng scheme e sub-county ma Kadibo, kaunti ma Kisumu, yuago lal magi yudo bang' kodh pe ketho puothe gi otieno ma piny orugodo kawuono. Jafwambo marwa Purity Ruhama lero mathoth. En lal masani ojuko jopur ochele e puothe gi ma Kochieng scheme Kisumu. Lal ma okel gi kodh pe manyo ochwe alworano kendo ketho madirom eka 250. Ne ane puodho kan gi geno ni kawuono adhi kelo tinga mondo ng'adna mchele. Puotha en eka 3.5. Kochopo sa 4 mar otieno gi nus apoya nono koth ochako chwe kod pe. Penni no inyowa makwa bire puodho kawuono gokinyi wayudo ka pe ochwado mchele te ma puothe odong' nono kendo gimo nyalo kayo mwadogo dala. Matin wadok gi lwetwa kendo wayudo asara maduong' onge gima wayudo kata matin. Giywak ni kothno mar masiranyo ochwe e otieno kendo nego geno margi mar yudo yuto manyocha gi geno mondo okonygi e tieko midhiero maggi. Tich mar mchele ok en gima yot. Kech mondo mi ng'ato pur mchele magika mugikene spend gimoro 60,000 kiwe harvesting. Ngiso ni mondo harvest mchele mitere dala is around 75,000. To ka japur mupuro eka 3 nyalo kata 4 olus gima chalo kamano ngiso no olus 400,000 pesa madino konye. Ka gin kod dwaro mar amalo kendo giywak ne sirikal mondo omigi sir ma oriwo koda ka mwandu mag pur maginyalo chako godo ngima kendo. Wakwaya gi ng'uono ni ka sirikal moritowa nyalo miyowa kony kokalo kuom pur, kodhi, fertilizer kod kony mamoko manyalo miyowa teko kaka jopur nikech wadong' ka wanyap kendo chunywa ol. Kane oloso ewi wachno, MCA Makobura Ward Bill Odhiambo osingo chwalo wach masirano ne tend kaunti mondo ong'i kaka inyalo kony jopur. Akawo thuolo ni mondo agone jopur mos kabisa. To pod wadhi temo mondo wanyis county government, the executive, mondo pesa mane wakete budget mar emergency, pesa mane wakete budget mar disaster. Emergency no waketo $100,000, disaster no ket $16,000. Magi kuonde ma pesa go koro nego beni tiye. Koro wakwayo gi ni jopur mondo mi support mano manyalore. Omigi kodhi, omigi mbolea, gi support mora manyalore. Ka opogore gi midhiero ne jopur ochele, kodhno mapek bende ne okelo midhiero e gwenge mamoko ma oriwo koda ka Muhoroni, kama kodh yamo oketho moko kuom klese kendo rocho chenro mag somo e skund sekonda ma Profesa Ayecho Obumba. Purity Ruhama, Ramogi TV. Ka wawere gi weche mag ohala, wadhi e weche mamoko motimore pacho ka jatend migawo ma arita Kipchumba Murkomen
ochiwo pache wido chungo chenro mandiko obila kokwayo piny owacho kata wacho ni piny Kenya pok ondiko obila kuom thuolo mar higni 4 mokalo. Murkomen olose kinde romo mogik ma jukwaa la usalama manobagi kaunti ma Nairobi. I wish I would call the judge directly. I wish I would be allowed to call the judge directly to understand the consequence of a court order stopping recruitment of police that has never happened for the last 4 years, and how it is very critical for the safety of our country to recruit those police officers urgently. And we need to replace and to bring energetic police officers who will be trained on time to even help us support the next elections. So I hope that the judge will watch my speech so that I don't need to call her. Wadhi iko mar Dalmas Otieno, jod bura machon marongo Dalmas Otieno ne okete kar mogik mar yueyo e gwenge ma Kangeso e sub-county Marongo na nyasi mano yuor kod jotend siasa mathoth ma oting'o jotend migepe pacho ka Musalia Mudavadi mane ochopo e lo jatend piny Kenya William Ruto. E nyasi mar hik mar Mosindo Dalmas Otieno mane obage skund primary mar Kangeso, Mosenindo ne otim nende kod familia kachiel kod jotelo mopogore opogore kaka jatelo no Manero dongruok kachiel kod riwruok. My husband is a very, very quiet person, a visitor in my house, a man with few words, but full of wisdom. And he married me thoroughly. I'm still waiting for that woman in Luo Nyanza that was married, the amount of cows I was married. I was married 46 cows. The UDA government talks about the better transformative agenda. I think someone who embodied and practiced this even before it was now a national pillar for the new government is Mzee. Might not remember who Dalmas was, but in his story there is the whole demonstration of what leadership is and of what education can do to an individual and to a society. Dr. William Samoei Ruto, he was attached and he has been of immense use and support to this process. Otieno bende ne opar kod kit siasa mane ogoyo e pacho kae. Waziri Dalmas Otieno distinguished himself as a patriot who served his country with honor, integrity, and unwavering distinction. Dalmas ne wan gi tudruok maber mar siasa, ne wang'e kaka wapiem, to kendo an adonje bunge ka Dalmas osebede bunge 2 terms, to an adonjo mokwongo. Kendo the policies I was implementing were the same policies that I learned from him. E kinde hik ma jarbura machon ni Marongo, jotend siasa mopogore opogore ne ojiwo riwruok ma jo-Kenya e bwo sirikal ma manywanda mabende ong'ere kaka broad-based government. That this government here, where we are in broad-based arrangement, is the best arrangement for us. I have been in arrangement with Moi, I was in arrangement with Kibaki, I was in arrangement with Uhuru, and I can tell you, this is the best arrangement I see. I'm telling you from experience. Jatend migepe pacho ka Musalia Mudavadi, Gavana ma Migori Ochileako, kod jotend mamoko ne wane sirikal mar manywanda osekelo dongruok kaachiel kod keto jo-Kenya kamoro achiel. Ja siasa moro bi thurwa ka, to dwa ketowa gi siasa moko manono mag kiko it, mag kelo koko. En siasa mane migoyo ma Raila Odinga pok ogoyo. Let us ensure that their vision for Kenya is not destroyed. We shall work together with ODM. Mudavadi ne wane piny owacho koro pod biro dhi nyime kod tiyo kamoro achiel kod ODM
kabende kono josiasa mondo koro ketenge siasa mag pogruok. Hiyo hali yao ya kufanya kazi pamoja ni statement kubwa sana ya kuhakikisha kwamba kuna uthabiti na taifa letu litakuwa thabiti katika eneo hii ya bara la Afrika. Jotelo mawuok kaluo ne owach ni gwenge ma kaluo oseneno dongruok e bwo sirikal mar Manywanda ma ong'ere kaka broad-based government. Never had closer relationship in government than this. Iwan kaka jokanyanam wabeduri sirikal mantieni. Because sirikal mantieni oyawnwa dhoot ma wadonje wate. I also want to thank the President for the development project that he has initiated in this particular region. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ramogi Tokuok Migori weche magiko ma Dalmas Otieno wakawuoyo ka duogo wantiere kod weche mag tuke. Say you don't know ni kelo nyako chia jolokore nyeje lunga ni sandi nango nyako chia ni yere kunde jelo sigo kacha ndi gimo nyako chia utemo kabino. Why pay more when Citizen Duka and Quickmart bring you massive savings this week? Get 5 liters of cooking oil at 1,189 shillings, 5 kilos of basmati rice at 1,349 shillings, and 2 kilos of all-purpose flour at 159 shillings. And that is and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Machiegni weche mag tuke, jong'wech moktinde 500 mine kod chuo, rowere kod nyiri biro kao modonje kweth arita mapacho kaka kayo mar bero yoregi mag timo rako kod jiwo talanta margi. Jatend piny Kenya William Ruto yango ma kinde manoruako e kar jot mare jong'wech manotiyo makare ng'we manobage piny Japan boma ma Tokyo kama piny Kenya ne wuok namba 2 gi kwan midila moriwo 11 e piny mangima tok Amerika. Jong'wech e pacho ka kidek yudo ber mathoth kopogore kod midila were mar ng'wech tok jatend piny Kenya William Ruto lando ni gibiro kao jong'wech 500 kendo nywando kidienje mopogore mar arita e pacho ka kamoting'o jolweny kod apisas mag obila. Jatend piny oyango ni gisetwako tend jolweny kod apisas mag obila biro neno ka jolweny okao jong'wech 200 apisas mag obila kao chuo kod mine rom 150. Jatend piny wacho ni ma biro miyo gi thuolo mar timo rako e lwasi makare kendo tingo malo ndhadhu mar tuke e pacho ka. In support of our sportsmen and women in Kenya, I have discussed with our disciplined forces or services, disciplined services, both our KDF and our National Police Service, and we have agreed that a total of 500 sportsmen will be hired into our disciplined services. Bende jatend piny ne oyango chiwo mich ne jong'wech kaka ne osingo ne jogo duto mane dhi loyo midila ne Kenya e piem mag pinje ka ochiwo omenda mok tin $27 million
ma ibiro pogo ne jong'wech manoloyo midila 11 ma 7 e kindgi ne gin gold, 2 silver, 3 bronze. E pok makamano, jogo mane yudo gold biro yudo shillings milion 3, silver milion 2, bronze milion 1. In recognition of your heroic efforts, a total of Kenya shillings 27 million has already been disbursed to the medalists. 3 million for each gold medalist, 2 million for each silver, and 1 million for each bronze medalist, in line with my directive when you left here. Ne odhi nyime gi puoyo jong'wech kuom keto piny Kenya e lig mar pinje madongo ma inyalo mana pimo gi piny Amerika, kendo singo ni omenda mar tuke mano sports fund ibiro tigo e bero chenro mag tuke e pacho ka. Our DNA as a nation is not for the usual and the ordinary and the average. Our DNA as a nation is for excellence. And we are not meant for the third world. Kenya is not. Kenya's DNA is not for the third world. We are in the third world by mistake. We are in the third world by default, and we must correct it. Korka kore jalup jatend piny Ngire Kithure Kindiki ne opoyo jong'wech kuom kelo mor kod huma ne piny Kenya, kendo jiwogi mondo mi gimed dhiro ne mathoth e ng'weye mabiro. The stature where our athletes have placed Kenya requires that we continue to collectively as a nation, and also specifically for our sports ministry, the Federation, Athletic Kenya, as well as individual athletes, we must continue to protect that stature. Jatend migao mar tuke Salim Mvurya ne oyango ni gedo mag kuonde tuke pacho ka en achiel kuom gigo ma piny owacho mako motegno, kendo biro bero were kod talanta ne piny Kenya, kendo jiwe tuke mopogore opogore e pacho ka. The investment in infrastructure will continue so that we are able to get the talents from the ground. Ekwara mogimane mokelo giko mar miweche manyien chenro mar ang'ichwelo warom kromo sadek chenro mar oimore Inga Uchengi Emmanuel jaloko marwa nen Belinda Phillips. Ohala ma itimo, pesa ma ichako ohala kata capital, hola mar ng'iyo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million ma onge gima itweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo. We know times are tough, so